ka nono. Koro gimokwongo monego bed ni dhano kwongo ng'eyo e kit ngima mar dhano e wang' piny kar ka ni to Nyasache mane ochweye chal nade, kata Ruoth Nyasaye dwaro ang'o. Ruoth Nyasaye dwa ni mondo mi ng'ato otim ang'o mondo mi Ruoth Nyasaye okonye. Ok inyal bedo nyal lamo Ruoth Nyasaye mikia. Ok inyal ywak ne Ruoth Nyasaye mikia. Ok inyal goyo ne Ruoth Nyasaye erokamano Ruoth Nyasaye ma ok ibedo godo gi ng'eyo. Koro siro mokwongo e din mar Islam kata chik mokwongo e din mar Islam huwa maarifatu rabbil alamin, en ng'eyo Ruoth Nyasaye. Fa idha qila laka man rabbuka, ka ng'ato wuotho kodi e wang'ayo moromo kodi e wang'ayo bas to chako penji ni e wuod dhano kata nyathi Adam ma kawuono iwuotho wang'ni wang' pinyni endi, Nyasachi en ng'a? Fakul, kaka ja-Islam, ka ng'ato openji ni ja-Islam ilamo Nyasaye mane, onego bed ni idwoko ja ng'at mopenjino niya, Rabbi Allahu alladhi rabbani, Ruoth Nyasacha en Ruoth Nyasacha ma ochweya. Ruoth Nyasaye en Ruoth Nyasacha ma ochweya kendo mamiya muya mayweyo, kendo miya chiemo machamo, miya teko mawuotho godo, miya gimoro amora madwaro e wang' piny kar kae. Yani ka ng'ato openji ni Ruoth Nyasachi en Nyasaye mane, iwacho ni Ruoth Nyasachi en Allah. Allah en Kiarabu, Kiswahili gi Dholuo en Ruoth Nyasaye, to gi Kiswahili en Mwenyezi Mungu. Alladhi Rabbani, Ruoth Nyasacha ma opi, ma omiya muya mayweyo kendo ma opidha wang' piny kar ka momiya teko mawuotho godo. Wa rabba jamia alalamin, bang' mano kendo Ruoth Nyasaye ma ilamo ja-Islam en Ruoth Nyasaye mochweyo piny duto. Ruoth Nyasaye mochweyo nam, Ruoth Nyasaye mochweyo gode, Ruoth Nyasaye mochweyo yiende, Ruoth Nyasaye mochweyi kendo ochweyi nyaka gi mamau, moketi nyaka ei mamu ma mamau onyuoli. Mae Ruoth Nyasaye ma ja-Islam lamo, kendo mae Ruoth Nyasaye mowinjore olam e wang' piny gi jo piny duto te. Ng'ato ang'ata man e wang' piny kar ka onego bed ni lamo Ruoth Nyasaye mochweyo piny kendo ochweyo joote, ochweyo gimoro amora e wang' piny kar kae. En ema onego bed ni ilame gi ber mare kod gweth ma mage. Wa huwa maabudi laysa li maabudun siwahu, kendo ng'is jalno niya Ruoth Nyasaye no en ema lame, aonge Nyasaye moro malamo mopogore gi Ruoth Nyasaye no ero. Kapo ni ng'ato nyalo ng'eyo Ruoth Nyasache e yo machal kamae, ng'ani nyalo bedo gi yot e kit ei ngima ma mare. Lakini kawuono piny yudo chandruok, piny yudo chandruok e wang' pinyni, ji chandre e wang' piny kar ka, tuoche ng'eny, tho ng'eny e wang' piny kar ka, mar nikech ji ok oseng'eyo Ruoth Nyasaye. Ji ok oseng'eyo yo milamogo Ruoth Nyasaye. Ji ng'eyo Ruoth, lamo Ruoth Nyasaye duong', ng'eyo lamo Ruoth Nyasaye ok inyal chiewo kawuono to wacho ni ang'eyo lamo Ruoth Nyasaye. Nyaka idhi bed piny mibed e sikul mipuonjie lamo Ruoth Nyasaye mondo mi ing'e Ruoth Nyasaye gadier, nikech ji mang'eny biro biro ni ging'eyo lamo Ruoth Nyasaye. Ji mang'eny ywak e wang' piny ka ni ging'eyo Ruoth Nyasaye. Jomoko bende nitie nyaka jopuonje mawacho ni gipuonjo ng'eyo lamo Ruoth Nyasaye, lakini nitie jopuonje mag adiera to jopuonje mag miriambo. Alafu nitie be wafasi ma luwo adiera to wafasi ma luwo miriambo. Koro miyo Islam ok dwarie miriambo. Islam en ratiro moa kuom Ruoth Nyasaye. Owacho ni Ruoth Nyasaye molamo en Nyasach piny gi polo, kendo ok olam Nyasaye moro amora, ok oriw Nyasaye gi Nyasaye moro amora. Wa dalilu qaulullahi ta'ala, dalili manyisowa adiera mar Ruoth Nyasaye wayudo e buk mar Quran, Suratul Fatiha wacho niya, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani wuod dhano koseyudo bero e wang' piny, koselamo Ruoth Nyasache, kodhi ochung' e mbele Ruoth Nyasache olemo, to wacho ni ago ne erokamano Ruoth Nyasach piny gi polo erokamano. Ago ne Ruoth Nyasach piny gi polo erokamano maduong'. Rabbil alamin, alamin, kil gimoro amora man e wang' piny kar ka, jaote en Nyasache, jini en Nyasache, jachien en Nyasache, dhano en Nyasache, piny duto, gimoro amora man e wang' pinyni duto mantie e wang' piny kar ka, Nyasaye emong'eyo kaka ne obiro e wang' piny kar ka. Koro omiyo en ema onego bed ni lame, ok onego bed ni we Nyasaye mong'e gimoro amora, mong'e chal magwa, mong'eyo kaka wawuotho, mong'e kaka waparo, mong'e kaka watimo, mamiyowa kendo matuonowa, ni to wadwa lamo gimoro mopogore gi Ruoth Nyasaye. Mano chal ka jogo makia Ruoth Nyasaye. Wa kullu ma siwa Allahi alam, to gimoro amora mopogore Ruoth Nyasaye gin chwech. Jogi mopogore Ruoth Nyasaye duto te gin chwech. Ruoth Nyasaye ma ok en chwech. Lakini gimoro mopogore gi Ruoth Nyasaye duto te gin chwech. An gi in, gimoro amora, joote duto te, Yesu ginigo duto te gin chwech mag Ruoth Nyasaye, ok gin Nyasaye. Koro gimopogore gi Ruoth Nyasaye en chwech. Wa ana wahidu min dhalika alam, an gi in achiel kuom jogo ma gin chwech. Fa idha qila laka bima arafta rabbaka, kapo ni ng'ato ng'isi ni ing'e Nyasachi nade, ang'o ma ng'isi ni Nyasaye nitie? Kata ere gima ng'isi, ere gima deng'iswa ni Nyasaye ema onego bed ni lamo? Ing'e Nyasachi gang'o? Ang'o ming'e Nyasachi? Fakul bi ayatihi wa makhluqatihi. In ja-Islam onego bed ni idwoko niya, ang'e Nyasacha gi dalili mamage, gi dieche, gi tembe mamage mantie wang' piny kar ka, kod chwech mamage. Kaluwore gi chwech ma Ruoth Nyasaye ochweyo wang' piny ka mang'eny, mamoko dongo dongo, moko tindo tindo, mago emomiyo ja-Islam ong'eyo Ruoth Nyasaye ni Nyasaye nitie. Wa min ayatihi leilu, achiel kuom adiera mar ng'eyo Ruoth Nyasaye kata alama mar Ruoth Nyasaye manyiso ni ma Ruoth Nyasaye nitiere en leilu, en otieno. Otieno kodonjo en mudho. Onge jaote manyalo keto otieno bila amri mar Ruoth Nyasaye mabedi. Onge janabi manyalo keto otieno madonj bila amri mar Nyasaye. Koro otieno ng'ama keto otieno en Ruoth Nyasaye. Ng'ama golo otieno mondo odiochieng' odonji en Ruoth Nyasaye. Aleilu, achiel kuom ng'eyo Ruoth Nyasaye nitie, ineno teko mar Ruoth Nyasaye gi kaka otieno donjo, kaka mudho donjo, kaka ji nindo, kaka ji timo. Magi achiel kuom teko mag Ruoth Nyasaye. Wan naharu, kendo donjo mar odiochieng'. Odiochieng' be king'iyo kaka odiochieng' donjo, ma nyiso ni Ruoth Nyasaye nitie. Otieno donjo to mudho, odiochieng' donjo to chieng' rieny. Ma nyiso ni Ruoth Nyasaye ma pango gigi, oketo gigi e mipango ma mage en owuon, ok okonyore gi dhano moro ni konye keto odiochieng' gotieno. Onge dikoro Ruoth Nyasaye gi adek kata ang'wen, de Nyasaye moro wacho ni aa kawuono waketo odiochieng' obed ndalo adek kapok otieno odonjo. Nyasaye wacho ni aa waketo odiochieng' nus. Mano dikoro pingruok nitiere, lakini Nyasaye en achiel, opango kaka en owuon odwaro. Washamsu wal qamaru, kendo kidwa ng'eyo ni Ruoth Nyasaye nitie, ting'iyo chieng' ma ochweyo kaka ringo. Ing'iyo chieng' ma Ruoth Nyasaye ochweyo kaka ringo chieng'. Wal qamaru, kendo dwe ma Ruoth Nyasaye ochweyo, be idong' ing'iyo kaka Ruoth Nyasaye ochweyo dwe. Ruoth Nyasaye mochweyo otieno, Ruoth Nyasaye mochweyo odiochieng', Ruoth Nyasaye mochweyo chieng', Ruoth Nyasaye mochweyo dwe. En Ruoth Nyasaye mochweyo gimoro amora. Wa min makhluqatihi, achiel kuom chwech ma mage modogo chweyo, as-samawati sab'a. Ruoth Nyasaye ochweyo ponde abiriyo. As-samawatu sab'a. Wan jo-Islam wan gi ng'eyo matut ni Ruoth Nyasaye ochweyo ponde abiriyo. Mama opogore gi ng'eyo mag jogo mapok obedo jo-Islam. Jogo mapok obedo jo-Islam kipenjo ni Nyasaye nichweyo ponde adi, nyisi ni polo kaneno mana ma. En wang'e nyisi ni ma polo, kuma polo chakre pok ong'e ni chak chal nade nikech pok okawo patik mar ong'e Ruoth Nyasache. En ng'ato biro negi miriambo to kawo miriambo luwo miriambo to tho gi miriambo. Koro tafadhali Ruoth Nyasaye ochweyo ponde abiriyo. Wal arduna sab'u, kendo Ruoth Nyasaye odogo ochweyo piny lope abiriyo. Waman fihinna, kod gigo ma nitie ei pinyni Ruoth Nyasaye ema ochweyo. Wama bainahuma, kod gik mantie e dier piny gi polo Ruoth Nyasaye ema ochweyo. Koro Ruoth Nyasaye duong', ok onyal pime gi dhano, ok nyal pime gi jaote mooro, ok nyal pime gi Muhammad, ok nyal pime gi Yesu. Ruoth Nyasaye duong' ma olo gigo duto te. Wadalilu kauluhu taala, dalili manyisowa ni Ruoth Nyasaye nitie, Nyasaye wacho e buk mar Quran niya, wa min ayatihi al-laylu wan-nahar. Achiel kuom chal mar Ruoth Nyasaye kata alama mar ng'eyo Ruoth Nyasaye en otieno kod odiochieng'. Owacho ma buk mar Quran ni kidwa ng'eyo Ruoth Nyasaye ting'iyo otieno, kendo kidwa ng'eyo Ruoth Nyasaye ting'iyo kaka piny donjo. Washamsu wal qamaru, kendo ing'iyo kaka nochweyo chieng' gi dwe. La tasjudu lishamsi wala lilqamari, kik ilam chieng' kata kik ilam dwe. Wacho ni kik ilam chieng' kata kik ilam dwe, kik ilam otieno kata kik ilam odiochieng', kik ilam jaote Kata kik ilam dhano, lam en owuon. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Lamuru Ruoth Nyasaye mochweyo chieng' gi dwe, mochweyo nam, mochweyo gimoro amora. In kuntum iyahu taabudun, kopo ni udwa lame gadiera, to lameuru kaka odwaro en owuon. Kik ulame kaka chunjeu wachonu. Moko ni yie mari en chunyi. Mano miriambo. Chuny nyalo wacho hero kong'o, koro mano yie mari. Chuny nyalo hero chode, koro mano yie mari. Aa, chunyi nyalo hero timo miundu, chuny nyalo hero wang'o ute ji. Iwacho ni mano koro yie mari e din mari. No. Lam Ruoth Nyasaye kaka en owuon odwaro in kuntum iyahu taabudun, kopo ni un jogo udwaro lamo Ruoth Nyasaye kaka odwaro en, kopo ni udwaro lame gadiera. Wa qawluhu ta'ala, Ruoth Nyasaye dok wacho e buk mar Qur'an e ng'eyo mare niya, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Ruoth Nyasaye en Ruoth Nyasaye en Allah. Arab luonge ni Allah. En Allah ma ochweyo polo gi piny. En Allah ma ochweyo polo gi piny fi sittati ayamin e kinde ndalo abiriyo. Aya moro wacho ni ndalo abiriyo, moro wacho ni ndalo auchiel. Thumma stawa ala al-arshi, basto kosechweyo piny ndalo abiriyo, gi ndalo abiriyo gi, basto yweyo e bedo e kome, basto bedo e kome mar duong', kom duong' mare. Kosebedo e kom duong' mare, yughshi leila nahara yatlubu hathithan, okawo koro pango kaka dang' oketo otieno odonji, odiochieng' odonji, kendo oluwo gi pole pole, anazipatanisha pole pole. Washamsa walqamara, kendo oketo otieno bende, chieng' be rieny, dwe be neno. Wanujumu musakharati bi amrihi, kendo oketo sulwe bende neno kendo bende ringo kaluwore gi amri mar Ruoth Nyasaye. Oketo sulwe e polo kucho. Yesu ok oketo sulwe e polo. Yesu ok oketo chieng' e polo. Yesu ok oketo dwe e polo, kata Muhammad ok oketo gigo. Ruoth Nyasaye emoketo sulwe, emoketo chieng', emoketo dwe, emo kaka gigi ringo, kaka gigi wuotho. Ruoth Nyasaye ema ochweyo gigi kwaluwore gi amri ma mare. Ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Nyaka wabed gi ng'eyo ni Ruoth Nyasaye en emochweyo kendo en e wuon gweth kendo en e jagweth mogwedho piny duto te mong'e gimoro amora e wang' piny kar ka. In ma kawuono iwuotho gi ngima maber, iwuotho gi gari, ichiemo maber, inindo maber, idak maber, iyo dak mari yot, mag duto te gin mag ng'a? Mag Ruoth Nyasach piny gi polo. Wa rabbu huwa ma'bud, Ruoth Nyasaye monego bed ni lamo. Rabbu huwa ma'bud, japidhwa mapidhowa piny kar ka en Ruoth Nyasaye, en monego bed ni walame, mok onego bed ni walamo nyiseche mamoko manono mok oromo. To pod ineno ka jomoko motiegore e din pod oting'o buge mamoko mag wuondo ji mondo ji olam joka dhano. Mago miriambo e wang' piny kar ka. Koro lam Ruoth Nyasaye mochweyo piny kar ka, mochweyo gimoro amora. Wa dalilu qaulullahi ta'ala, kendo kidwa ng'e adiera mar Ruoth Nyasaye, wayudo kendo e buk mar Quran wachona niya, ya ayuha nnas, e un joka dhano, iabudu rabbakum alladhi khalaqakum, lamu Ruoth Nyasachu ma ochweyou, walladhina min qablikum, kendo nogo chweyo jogo manobiro e wang' piny ka kapok ubiro e wang' piny kar ka. Wan an gin kawuono, nitie jogo manokwongo nwa wang' piny kar ka. Nitie chwech manokwongo nwa wang' piny kar kae. Adam nokwongo nwa wang' piny kar ka. Bang' Adam ne nitie chwech mane nitie. Bang' Adam kane Nuhu nobiro, wabo wuoye baadaye chieng' moro kwayudo nafas, nwawuoye biro mar Nuhu bang' ka Adam osea e wang' piny kar kae. Onye Ruoth Nyasachu mochweyou e wang' piny kar ka min qablikum, ochweyo kod jogo manobiro kapok ubiro e wang' piny ka, la'allakum tata, ochweyo kamano mondo mi uluore, la'allakum tattakun, mondo mi umiye luor. Ipare teko mare gi duong' mare gi power ma en godo Ruoth Nyasaye, mondo mi iket gi luor maduong' e chunyi kuom Ruoth Nyasachi, mondo ibed gi paro mondo onego bed ni ing'eyo Ruoth Nyasaye. Koro in kibedo e wang' piny to pok ing'eyo Ruoth Nyasaye, isomo malich ahinya, kendo ing'e gimoro amora, ing'e gima iluongo ni kompyuta, ing'e gimoro, in gimoro amora ing'eyo, lakini ikia Ruoth Nyasaye, in gi shida. In gi asara maduong' e wang' piny kar kae. Koro kik idag adaga ni iseng'eyo gik mag piny. Onego bed ni idag gi mor kiseng'eyo Ruoth Nyasaye. Alladhi ja'ala lakumul arda, Ruoth Nyasaye momiyou lowo firashan, kendo ketonu lowono bedo kaka otanda, kaka otanda, lowo otandaza lowo. Ruoth Nyasaye opedho piny, opedho pinye. Wasamaa binaa, bas to keto polo bedo kaka wi ot. Wa anzala minas samai maan, bas to oro koth koa e polo. Ma en Ruoth Nyasaye, en ema ooro nyaka koth koa e polo. Koseketnwa polo, bas to dogo kelonwa koth koa e polo. Ma kawuono koth chwe a kuom Ruoth Nyasaye. Chieng' rieny a kuom Ruoth Nyasaye. Muya wuok, koyo, koyo wuok a kuom Ruoth Nyasaye. Liet biro a kuom Ruoth Nyasaye. Gimoro amora ok a kuom Muhammad. Ok a kuom Yesu. A kuom Ruoth Nyasaye. Koro kiwacho ni Muhammad ema okelonwa liet, mano ilal. Kiwacho ni Yesu ema okelonwa liet, mano ilal. Kiwacho ni Ndete ema okelonwa liet, mano ilal. Tem iwach ni Ruoth Nyasaye ema okelo nikech en ema ochwe, en mokelo gimoro amora piny kar kae. Wa anzala minas samai ma'an, eka ooronwa koth moa kuom Ruoth Nyasaye, fa akhraja, bas to koseoro kodh cha ma koth ochwe wang' piny kar ka, akhraja bihi min athamarat, ogolo ei kodhno ma olemo, omiyo olemo oti, yien oti, ma yien odongo, ma yien onyuolo olemo, e koa kuom koth moa kuom Ruoth Nyasaye. Ma teko maduong' ma ja-Islam, emomiyo ja-Islam wacho ni olamo Ruoth Nyasaye, olamo Allah mooro koth koa e polo, ma koth ochwe wang' piny kar ka, momiyo lum manyocha otwo obedo mang'ich molokore green, ma yien oti, ma yien cha obedo maduong', maembe mane ipidho obedo maduong', monyuolo kodhi mag maembe madongo no, michamo, miwinjo mit. Ng'ama oketo sukari e maembe? Allah, en Ruoth Nyasaye. Ng'ama oketo sukari e rabolo en Ruoth Nyasaye. Ng'ama oketo sukari e avocado en Ruoth Nyasaye. Gimoro amora ma ji ne timo e wang' piny kar ka en Ruoth Nyasaye. Rizqa lakum, otimo gigo mondo omi gigo obed kaka gweth magu, riziki, riziki kuom jopiny mondo ji kik bed gi kech. Kik bed gi kech nikech ochwe chwech ni wang' piny. Chwech ni ochiem maber, chamo matunda. Koro ichamo matunda, ichamo zabibu, ichamo maembe, ichamo machunga. Pok ipenjri ng'a oketo sukari ni ei machunga ni? Ng'a oketo sukari ni ei avocado ni? Ng'a oketo, yani kilo olemo michamo, ichamo mipo kaka mit, lakini kiye gimo ng'ama okelo mit cha ni en ng'a? Be wi ber? Onego bed ni duogo kuom Ruoth Nyasaye, par ni Ruoth Nyasaye mochwe gigi te te te. Fala tajalu lillahi andadan, kik ulam Ruoth Nyasaye gi nyiseche mamoko, lame romo. Wan antum taalamun, to ung'eyo ni Ruoth Nyasaye mondo obed ni lamo. Kiseng'eyo ni Ruoth Nyasaye mondo obed ni lamo, koro we lamo nyiseche mamoko. We go chongi e mbele jaote, go chongi e mbele Ruoth Nyasaye momiyi olemo. Idhi e puodho ipuro bel, Olore nyithi bel ariyo e burcha, bas tiimo. Ruoth Nyasaye okelo koth ma bel cho wuok moti mowuok ogolo maduong' bel mang'eny tinde ibolo bel adek ei bur. Ibolo oduma achiel ei bur bas tiikmo bas to Ruoth Nyasaye kelo koth oduma cha ti bas to kolo oduma mang'eny bas chako muodo oduma in ibolo achiel kende Ruoth Nyasaye medo oduma kata 1000 e gina achiel. Ma wuok kuom Ruoth Nyasaye ok wuok kuom dhano. Dhano adhana ok nyal timo gima chal kama. Koro jaote ok nyal timo gima Ruoth Nyasaye ok omiye. Mak mana kotimo, otimo ka gima iluongo ni miujiza. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, eka achiel kuom jogo ma odhi matut e din mar Islam ma nigi ng'eyo e din mar Islam. Ruoth Nyasaye ilamo gi ng'eyo. Ok inyal lamo Ruoth Nyasaye mikia. Koro nyaka ibed piny mitiegri e ng'eyo Ruoth Nyasaye. Misom ng'eyo Ruoth Nyasaye. Nitie sikunde mag adiera mag ng'eyo Ruoth Nyasaye, nitie sikunde mag miriambo mag lalo ji e wach mar Ruoth Nyasaye. Ibn Kathir wachonwa niya, khaliqu lihadhihi al-ashya, ng'ama chweyo gigi duto te, machweyo oduma, machweyo rabolo, machweyo koth, machweyo nam, machweyo gimoro amora, machweyo gode, machweyo joka dhano, huwa almustahiqu lilibadati, mae ng'ama mae monego bed ni lamo. Huwa mustahiqu lilibadati, en emonego bed ni lame, en emonego bed ni ywakne. Kaka kawuono nitie pinje mamoko ma koth ok chwe, kik ji ywagne government, ji ywagne Ruoth Nyasaye ni otimo richo. Kisetimo richo kendo iwacho ni Uhuru ok ikel, ok onyal kelo koth. E Ruoth Nyasaye ema kelo koth. Koro kiywak ni ilaumu en nono, en dhano, en botara jimo Ruoth Nyasaye okel ni jopiny koth. Koro in dhi ywak ni koth onge korwa koni ywak ni ywag ne Ruoth Nyasaye mondo mi Ruoth Nyasaye okelni koth. Dhok owe tho, diek owe tho. We timu time mabeyo, doguru e ute mag Ruoth Nyasaye, olam Ruoth Nyasaye. Kawuono korona, ng'ama onego ng'ama ogolo korona en Ruoth Nyasaye, en monego bed ni ji ywak ni tuo donjo e gweng', tuo donjo e piny, piny gigo dok. Ji ywak ne idhi ywak ne jaote mondo ogolni tuo. Ah ah. Jaote onge gi power mar golo tuo, Ruoth Nyasaye man gi power mar golo tuo. Walihadhihi ashya wa anwau libadati allati amara Allahu biha mithlu lislam. Achiel kuom lemo Ruoth Nyasaye oyie ni mondo olem olame godo en Islam. Wal imani wal ihsan. Kisebedo ja Islam ibedo gi yie, ibedo gi ihsan. Ihsan en lamo Ruoth Nyasaye kaka ka gima oneni. Ibedo ng'ama oluoro Ruoth Nyasaye kamoro nitie. Kitimo gimoro iparo ah, Ruoth Nyasaye nena. Kichung' gi ng'ato e yor chode, ah, iwacho ni kama chung' Ruoth Nyasaye nena. Ka in Jen kata Aisha, rawera moro romo kodi e wang'ayo, to odwa timo, odwa wuoyo kodi e wach mar hera hera kama, kata mondo udhi unind kode e yor hera pok okendi e yo mar halali, tiwacho ni "Eh, donge adhi nindo gi ng'ani, kata adhi riwora gi ng'ani, to Ruoth Nyasaye nena. Ibedo gi bwok, mano e ng'at mong'eyo Ruoth Nyasaye. Mano e ng'at moluoro Ruoth Nyasaye. To ok ni kawuono in shek to in pastor to in ang'o tidwa chung' e ki kuom nyako to iwuoyo kode kendo imule itimo kode gimoro amora to in Ruoth Nyasaye to neni. Bas to ka wuonu moro wuok kata ja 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 ja, ja nyarombo ni moro ma kanisa dawuok dwa nendi ringo. Koro nyarombo ni gi Ruoth Nyasaye ere ng'ama iluoro? Iluoro jadhano maloyo Ruoth Nyasaye, in shek, in pastor. Tidwa chung' gi nyarombo e bath wang'ayo kendo ugeng'uru kamoro un e mudho ni ji ok neu ni koro uwach wach mar hera. Bas to kane nyarombo moro mar kanisa kata shek kijana moro wuok e muskiti biro to uwuotho na kanyo bas to koro upondo ni ng'ane biro. Koro kind ng'ane gi Ruoth Nyasaye ere miluoro? Kawuono joka dhano oluoro joka dhano weggi to we luoro Ruoth Nyasaye nikech dhano osebedo ka kia Ruoth Nyasaye. Idwa dhi kwelo kamoro tipondo ni kik dhano kik Nyasaye one ni kik dhano neni nikech dhano ne ming'e ni koneni to rach ahinya maloyo Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye to neni kendo ng'i kaka itimo gimoro amora wiyi pok oparo ni Ruoth Nyasaye neni kuom timo gini weri gi gini. Koro ka itimo gima rach to par maber ni Ruoth Nyasaye neni richono ero. Kitimo gima ber, Ruoth Nyasaye neni e, e beyono ero. Koro lamu Ruoth Nyasaye gi ratiro, ukel gima iluongo ni ihsan. Ihsan an ta'bud Allaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. En ni lam Ruoth Nyasaye ka inene, ka gima inene, ka gima inene. To kapo ni ok ine Ruoth Nyasaye to ibed gi geno matut ni Ruoth Nyasaye neni. Kamoro amora ma intie Ruoth Nyasaye neni. Ruoth Nyasaye kamoro ma intie oneni ma ok ni ok oneni. Koro lam Ruoth Nyasaye gi miluongo ni ihsan. Lam Ruoth Nyasaye gi e bwo chik mar yie. Lam Ruoth Nyasaye e bwo chik mar Islam. Wa minhu duau wal khawf. Achiel kuom lamo Ruoth Nyasaye Nyasaye kwayo en kwayo achiel kuom lemo en kwayo ichung' kor Ruoth Nyasaye gi midwaro Ruoth Nyasaye omiyi iywak ne Ruoth Nyasaye mondo Ruoth Nyasaye omiyi ikwaye ng'wono mondo omi ong'wonni kuom richo misebedo kitimo ipuodhori e mbelene kendo ikuong'ri e mbelene mondo omi ong'wonni gi gima isetimo maricho modolo chunye kuomi ma emomiyo Ruoth Nyasaye wacho jaote Muhammad wacho ni adwau huwa al-ibada adwau en lemo Kwayo ni en e lemo, mukhul ibada, en e obwongo mar lemo, kolamu Ruoth Nyasaye. Wal khawfu, kendo onego bed ni luoro Ruoth Nyasaye. War rajau khawfun, kidwa luoro Ruoth Nyasaye, luore kende in owuon, kik iluor joka dhano. Joka dhano gi gin ji kaka in. Ok odhi miyi mwandu, ok odhi miyi thawabu, ok odhi miyi mich moro amora. Nyoro nyiwinjo ka jatendwa wacho ni jomoko miyo nyaka nyithindo matindo tuo. Ma en richo maduong' sana. Seche mikawo nyathi mathin imiyo tuono ero, ma en richo maduong' sana. Ruoth Nyasaye neni kaka imiye tuo kendo ihinye gi chandruok maduong' e kit ngima ma mare. In wiyi owil ni noko ni Ruoth Nyasaye, in, in rach ni gima rach ni mabuogo chunyi ni nyameru mondo neni kitimo timno. Kata kwaru mondo neni kitimo timno. Kata dawu mondo neni kitimo timno. Lakini chunyi ok buog ni Ruoth Nyasaye neni. Koro kwayalo kata joyalo mayalo wayalo Ruoth Nyasaye gi ratiro kik wanyis ma ji ni Yesu bo ne ni Yesu bo kuogi bo mago werigo lam ni puonji lam Ruoth Nyasaye maber. Kendo ket ji e yo maratiro ma Ruoth Nyasaye dwaro. Kik ichop tichako jaj ni ji. Chop ji ti ipidho chunje ji wach mar Ruoth Nyasaye. Warajau kendo bed gi ng'eyo matut gi gombo matut mar dok kuom Ruoth Nyasaye. Ka tuo maki tidok kuom Ruoth Nyasaye, kik idhi kuom ajuoga. Ka kech omaki tidok kuom Nyasaye, kik idhi kuom government. Ka kuo ka ka ka, ka gimoro omaki to kik idhi kuom ka shida moro dhi maki matin, kik idhi kuom jandagla, kuom jok ma ma ma, ma gogo gagi. Ah, kik idhi kuom jin. In gi chandruok, ionge gi mwandu, ionge gi gorofa. Kik idhi kuom jin mondo mi iyud gorofa. Dhi kuom Ruoth Nyasaye biro miyi gorofa maber ma gi gweth e iye. Mama omiyo delni mang'eny sani jok mane oseyudo mwandu gi yore maricho, nyithindo dhogi golo lawo. Nyithindo dendgi onge gi hawi. Delni tho ji onge raha e delni go nikech ne giyudo gi yore maricho Ruoth Nyasaye ok dwa. Watawakulu bedu gi geno kuom Ruoth Nyasaye, waraghbatun kendo bed gi hera maduong' kuom Ruoth Nyasaye, kendo bed gi luor maduong' kuom Ruoth Nyasaye, kendo bed gi khushu'u kendo iket chunyi gi rembi gi leche mag dendi tetete kuom Ruoth Nyasaye. Wa khashyatun kendo luor maduong' ket kuom wa inabatun pile ka pile dok kuom Ruoth Nyasaye. Mama Ruoth Nyasaye wacho ja-Islam lame khamsa marati istiqraran wal wa mirara. Ja-Islam romo Nyasaye pile ka pile odiochieng' dibich. Ok olame seche ma Ruoth Nyasaye omiye kende, omiye kata ok omiye odhi lame. Olame odiochieng' dibich. Dok kuom Nyasaye pile ka pile, ikwaye saa abiriyo ikwaye, saa apar ikwaye, godiochieng' saa achiel ikwaye, saa abiriyo saa ariyo otieno ikwaye, saa apar gachiel kogwen ichiew, idonjo e od Ruoth Nyasaye, idwong'o dhood Ruoth Nyasaye, duong' dhood Ruoth Nyasaye pile ka pile. Ruoth Nyasaye ne miyi, wang'e Ruoth Nyasaye, ng'e Ruoth Nyasaye ber malo gimoro amora. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am a car mechanic. I am a school teacher. I am a salesman. I'm an IT specialist. I am a hotel CEO. And I help build Kenya's banks with the lowest charges. And I helped build Kenya's best bank in mobile banking. In agency banking. In product innovation. In internet banking. Equity. Karibu member. Gor Mahia en e klab mar adhula maduong' ahinya e Afrika ma ugwe kaendi. Sama Gor gocho piny lich, sama Gor gocho mor ng'eny kendo bao ywak. Sama Gor nie pap, Green Army Oil sidang'. Sama bao ywak, mor, ilo kod nyadhi ni kodwa mar atari. Emomiyo koro ochopo sama in bende nyaka koro ichung' kod klab mari mar Gor Mahia kaka jahera kuom johera milion 2 sani koro osechiwore mar golo siling 100 kende mar mondo mi koro gikony klab noendo mar Gor Mahia. Chung' kod Gor Mahia sani. Or pesa ni e paybill namba 4 0 2 5 6 8 3. Account namba ndik Gor Mahia FC. Ok inyal dong' chien sama chuor timbe dhi nyime. Ndik sigandi e Gor kaendi kaka ng'ano endo ma en jahera mar Kogalo. Bed achiel kuom jogo eko ma bende ibro kwan e Gor kaendi. Or pesa ni sani. Gor Mahia Kogalo, mayienga mayiengo piny. Ondikie Muma mar Luka 1 matindo 37, Muma wacho nikech onge wach matek manyalo tamo Nyasaye, kendo wach Nyasaye ngima kendo tiyo, onyalo timo ni gima dhano wacho nok nyalreno. Namochung' e nyim wera e Nyasaye, bar kodwa wanelo kacha. Bura molo kijana kata dichuo ni ruoth ing'eyo. Bura molo dala jaduong' ni Nyasachwa ing'eyo. Okinyi ma kawuono thuma nigol weche gi ngimane. An Nyasaye iti ok nok, madimoni winjowa ka waywak, madi ok chiek kata wang'i ok odino, madimoni nenowa ka wan e masira. Kuom wach moro amora matek ma dipo ni kale kata matimre e ngimani kata e odi, warom chieng' Jumapili saa 3:30 okinyi ei Lolwe TV mondo iwinj wach Nyasaye manyalo timoni ng'wono. Teko ni kuomi Nyasach Muma. Gor Mahia en e klab mar adhula maduong' ahinya.